Osekalo dakika 17 tok sa Chal Mar Kenya nyaka Ramogi Ajwang machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Ajwang Okinyi makawuono wadwa twak otudore kod Chal Mar Kenya weche mopogore opogore matimore pacho kae ahinya to gi sani mabende wang'eyo ni weche mag siasa bende tedore. Kata kamano gie thuolo ni nyaka Ramogi Ajwang antiere kod wendo achiel mosechopo e studio kae. Wendo machielo mano Eric Okeyo janon weche mag siasa bro bedo ka tudore kodwa saya e kinde modhi mbele kod twak mar Okinyi makawuono. Yena mar mondo mi arwak wendo mantiere gode studio Okinyi makawuono. Yaore wakili Joshua Nyamori ichiw nade kendo machiegni twak. Oyaore Joyce amoso jokanyanam kano magintie amor mayudo thuolo mabire studio kawuono mondo wago mbaka gi jowa machiegni. Anyako Ramogi Ajwang mana kiseneno mane wendo mosechopo e studio kae mano kila Joshua Nyamori. Ka wachako twak marwa yango Okinyi makawuono dago mar mondo mi wachakane koda twak mano kutudore kod weche go mag ndhicho mosebedo katimore pacho kae. Wang'e ni higa mokalo e kinde mane ochwal paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 rowere mopogore opogore nowuok oko ka koro kwedo paro mar chik omenda makamano. E kinde makamago nitiere moko kuom rowere mane ondhi to nyaka sani familia magi nitiere moko familia magi makoro wacho ni pok gineno nyithindgi nyaka ne higa ng'anyo mano mar higa mokalo. Kata kamano chieng' wuok tich mano mar jumani ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto nowuok oko ayanga ka koro wacho ni jogo manondhi noseriwore kod familia magi. Adiera nitiere kanye to adiera ang'o matimore. Nyalo bedo ni sirikal ne ong'eyo jogo mane ndhiyo rowere kosango matimore. Odiochieng' manyoro bende ne wawinjo kata ne waneno ka jatend migao mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen noyango kata nodok ne jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod wechego mag ndhicho e pacho kae. Wawinja ne mondi kaka Kipchumba Murkomen noloso. I think many people misunderstood the president, and I've seen that it's been taken out of context when he said that we have stopped abductions and that people have been returned to their homes. The fact that we are saying as government we have been able to stop abductions. It's the same way I have told you here. We have been able to stop illegal mining in Moyale. It's the same way we have told you we have been able to stop drug trafficking or reduce drug trafficking in this area. It doesn't mean that we were the ones doing it. Saying we have stopped does not mean we were doing. When we say so, the IG and the National Police Service is under policy direction of the executive led by the president to make sure that the country is safe. The day-to-day operation will go on, and as you know, the National Police Service is carrying out investigations. The DCI is carrying out investigations. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. Wakili Joshua Nyamori adiera nitiere kanyo winjo kanyo ka jatend migao mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen koro wacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka ji ok no elewa gino mane jatend piny Kenya William Ruto wacho chieng' wuok tich e kar jot mare kinde ma jatend piny mano mar Finland notimo limbe mare e kar jot mare. Yes, ng'eni wach mar abduction kata ndiyo jini en gima osebede Kenya ka kuom higni mang'eny kendo gima lit ka ji doke udi godhiambo to yudo ni nitie nyathi ma ok odok. To ing'eyo ni problems mosebedo go e security sector ma affect human rights, weche mag mako ji, weche mag ndhiyo ji, weche mag nego ji koko luwore gi chik and so on osebedo ka ni e Kenya ka kuom higni mang'eny. Gin gik ma samoro waluonga ni colonial legacy nikech ne gin gik mane ochakore ndalo mane wa koloni. To kati wacho mosenya kuom ng'adi wakili kati wacho ni gigi osebede pacho kae to liekore ni yes gik mag ndhicho kata lal mag ji adiera ne gintiere kata sirikande mokalo mano mar Mwai Kibaki kaachiel kod mano mar Uhuru Kenyatta kata kamano jogo ma kedo ne ratiro mag oganda to koro lieko ne sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto ma koro kalo kiewo bet no medore ahinya. Ok aparo ni mano en adier. Wasebedo gi problem ni kuom higni mang'eny ahinya. An ing'e ni tija maduong' kabisa nasebedo katiyo e weche mag human rights gi. And gima opogore gi sirikande machon en ni for the first time wayudo president moyie ni yes gigi osebedo katimore.
okay, and iwacho ni otimo acknowledgement. Iwacho ni kidwaro mondo ilos gima kethore nyaka mokuongo yie ni nitie gino timore. Kise yie ni gino timore, then ukaw action mar making sure ni gino kochako timore kendo, okay? And king'iyo ndalo President Moi no mak ji no die detention, jomoko no tho, jomoko no lal, ndalo ne wango kata social media. So onge ng'ama ne wacho ka ne ng'ato lal to kinya wacho kata ni ng'ato wadu lal. Ka ne wabiro ndalo President Kibaki ing'eni 2005 referendum no negi jowa mang'eny Kisumu. Tiki jene manolal mapok wayudo sani. Ng'i 2007 post-election violence ne walalo ji mang'eny, ji 1,300 gi wiye manotho. Nitie bejo manolal. Ai kwaduogo 2013 gi 2017 gi 2022 ne wan gi so many young people manotho, nitie jo manolal mapok obed accounted for sani. To in all those occasions pok wayudo ga president mawuok oko mayie ni gigi timore because and wadwaro ni mondo gigi stop. Serikanda okabiyie because president koloso to chalo ng'ama chiwo gima ineno ka minister mar interior Murkomen wacho iluongo ni policy statement, policy position. Kose wacho koro system onego bed ni luwo gima president owacho, okay? And so for me pacha enemy one give progress by making sure ni for the first time president oyie ni gini en problem to okabiyie ni gini mondo dhi mbele, okay? Aneno gazette kiwacho ni nitie families moko wacho ni although president nyowacho ni joma ne on the mokono oseyudi moduok ne familia gi, but nitie mapok otimre nade mapok odok. Nikech wacho ni nitie familia madero mabich manyaka sani koro giwacho ni nyaka chakre higa mokalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok gineno nyithindgi. Ranyisi oket pichni mago mag nyithindo ariyo kae, mano Emmanuel Kamau Mukuria ma jahigni 24 kaachiel kod Peter Mashare ma jahigni 27 ma familia mag gi pok oneno chakre higa mokalo. Pacha ni it is important ni cases ma specific molugo onego bed investigated mondo find ni to ang'o manotimo nyithindo gi nolal gi kanye, ere jo mong'e information, the last information ginyalo bedo ni joma gima nitie certain actions mag sirikal osetimo chakre maandamano ma last year go. One of them and ineno MOU ma UDA no ndiko gi ODM. One of the things managindiko en weche mag ratiro, making sure ni violations go be investigated, and out of that ineno ka nitie appointments moko mosetim e serikal ma move towards gima waluongo ni institutional strengthening. One of them an appointment mar Judy Pareno ma wuok e chama ma ODM mondo dhi obed PS mar weche mag constitutional affairs, weche mag justice gi weche mag human rights. Okay? Manyiso ni chama manyo feel ni jowa wenyore omigi thuolo mondo gibed gi principal secretary manyalo konyo investigation. Secondly, an appointment mar advisor mar president weche mag human rights. Man Professor Makao Mutua. Professor Makao Mutua kiseng'iyo history ne osebedo ng'ama criticize serikal. But apart from bedo ng'ama criticize serikal, one kaka students mag human rights wang'iye as one of the greatest scholars mag Africa. Weche mag ratiro Africa ing'eyo no setiyo kuonde ma opogore osebedo nyaka dean mar university maduong' miluongo ni Buffalo University in the US. President okawe despite the fact ni en ng'ama ne criticize president kabisa mokete ofise no tiyo ofise mondo ochiw advice e weche mag ratiro. And king'iyo gigi te nyiso ni we are making progress mondo system mane wa inherit from previous regimes, mane wa inherit from colonialists ka mondo watem mondo wa alter mondo lo chik kokoluwore gi katiba mar Kenya to koluwore gi weche mag human rights mantie instruments mag UN and so on and so forth. Yeah, so one onego wa accept ni one there's a problem ka president wache no. Two, kuonde ma progress osebete mantie nyithindo ma nolal to yudi warecognize ni yes magi progress ma sirikal osetimo. Kuonde ma pod nitie gaps mondo wa remind sirikal ni nyathi ma kama pok oyudi konywa uru investigate.
we hold government to account. I to a document kagi moro chako timore kendo to a document kendo wa make sure no bedo investigated mo chope kanga di mana matina wakili holding government account kanyo nikech tok ka jatend piny Kenya William Ruto nosewacho ni yes nyithindo mane ondhe duto osebedo ka riw kata noseriwore kod familia magi kendo nowacho kanyo ni onge family mora mora mapod olalo nyathine. Nitiere kata jotelo moko mag siasa ka chiwo ranyisi mano Martha Karua makoro ne owuok oko ka koro wacho ni jatend piny koro winjo be ni ngiso wa ni to ng'ama ne ndhiyo mago rawere e pacho ka. Nyalo bedo ni jatend piny wacho ni nyithindogo nosedok ne familia margi. Nyalo nyiso picha moro ni nyalo bedo ni sirikal ema ne ndhiyo nyithindogi kendo jatend piny ong'eyo joma ne ndhicho kosiang'o. No, I think gimi penja no nyo cabinet secretary mar interior Murkomen nyo duoko wachno. Nyo wacho ni one government president nyocho acknowledge ni gini osebedo katimore. Okumi ni sirikal ema nyo time. Okay? To kata hii sirikal nyalo bedo ni nitie jomoko matimo gima oken government policy. Okay? For instance, kidi kes mo nyotimore Baringo. Ma polisi moko nyotere court mo bedo charge mo mi fine mal of 100 kuma ko ngato magi de kan for more than 24 hours to gi kan a cell a room madak. Okay? Nyo court nyo ko punish sirikal, court nyo punish police go. So nitie seche moko ma ngato rwako crown to deal gi jopiny e yo marang'enge to then blame buro dhi ne sirikal. So in such a case, sirikal onego oluwre gi human rights organizations to gi system mar justice mondo wa make sure ni wa weed out wagolo joma kamago e system magi bedo punish. Emo mi ineno ka for instance case ma Baby Pendo ineno ka nitie polisi ang'wen masani ni e court ma cases gi dhi mbele mondo ultimately ko yud ni gin guilty for tho mar Baby Pendo mondo gidhi e jela. Ng'eni case ni no chakore 2018 to the entire 5 years mar the last final regime 5 years mar the last government negidagi progress case ni. It is important ni mondo recognize at least this government has started progressing that case and ultimately police go bedo punish. Ka police go bedo punish to pro set example to the rest of the people. PS mar internal security mine Dr. Raymond Omolo osebedo ka ulosema ni what was strengthen system mar police system mar security but what will make sure ni kanitie jomoko low check to gibro bedo punished. Okay? Yeah. Aya adwa waket tenge wechego mago motudore kod wechego mag ndicho kalore ne chal mar Kenya watu wakotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Wechego mag ndicho kata kamano wageno ni familia beach manyaka sani koro pok oyudo nyithindgi bro bedo ka yudogi kata sirikal bro bedo ka konyogi e yo makare mar mondo mi nyithindgi go oriwre kodgi. Higa achiel koro mano kowuok higa mokalo e kinde ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Wach machielo mabende adwa ni watwage mano kotudore kod jogo masumo paro marieka ne jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' manyoro ne waneno kaka jaga budget maduong'a mar kar jot mano mar jatend piny Kenya mano Kato Olemetito. Odiochieng' manyoro no yango ni mago jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto ni rang'iny achiel kod jotend migepe e sirikal mamalo. Bende nodok ne jong'ad rieko go ka koro wacho ni kaluwore kod rieko magisebedo ka ging'ado ne jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro iwacho ni rieko makamago kata rieko magi osemiyo uchumi odongore. Adira nitiere kanye kata kamago magi duto timore e kinde mwang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni obro bedo kodwoko piny omenda mitiyo godo ahinya to e chulo jogo matiyo ne sirikal e pacho kae matiende ni nowinjo be ni duoko wage bill piny to nyaka sani pok waneno kamano timore. Dago mar mondo mi wawinja ne report manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Kristo Wino e kawadhi mbele. Chakre dwe mar auchiel higa mokalo, jatend piny William Ruto osegwelo jong'ad rieko ne apisi mare maromo 15 ataro kod singo mane ochiwo tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar duoko piny kwan jong'ad rieko ne sirikal gi atamalo 50. Thoth jong'ad rieko go osebedo josiasa mane ochung' kode e yiero maduong' mokalo kaachiel kod osiepene. Penjo maduong' osebedo kwan mag omenda ma sirikal tiyogo e chulo gi osara. E nyim komiti mar od bura mochung' ni arita, jaga budget mar kar jot maduong' mar sirikal Kato Olemetito oketo elela ni jong'ad rieko go ni rang'iny achiel kod jotend migepe
kaachiel kod jogoro mongirore. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries and others are at the level of the PSS. So, you know, I could say the lowest is at job group T. Yeah. Kalore gi duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara mar jatend migao en 924, manyiso ni sirikal tiyo gi milion 13,860 dwe ka dwe mar chulo gi osara kende. Jatend migao bende yudo hola mar milion 10 mar nyiewo gari kaachiel kod milion 40 mar nyiewo ot. Mae nyiso sirikal ne otiyo gi milion 150 mar nyiewo geche ne jong'ad rieko ne jatend piny William Ruto kaachiel gi milion 600 mar nyiewo negi udi. Kata kamano, Kato Olemitito odok ne gwelo mag jong'ad rieko ne William Ruto ka owacho ni rieko ma gimiyo sirikal osemiyo uchumi ma pacho kae odongre nyaka e thuolo mar 6 e kind pinje mag Afrika kaachiel kod duoko piny nengo mag chiemo e kind ber mamoko. Had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like food stuff. E komachielo, jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso od bura ni migao mar arita nigi nok mar omenda maromo bilion 27.5 e hik omuom manyien. Several areas as part of the annexures as underfunded given what we consider to be the budget shortfall of 27.18 billion with the bulk of it 15 billion as recurrent and another 12 billion under development expenditure. Now this will definitely have a significant impact on our service delivery, and we are actually requesting the Honorable Committee for your consideration to get us, to help us realize the additional allocation to meet the deficit. Dr. Omolo yango ni kalore kod nok mar omenda makamano chenro mag sirikal mar nyiewo ne obila gik lweny manyien manyasani kaachiel kod chuogo tend loch nanga manyien dhi gore e Luanda. Those services that are largely going to be affected, the main one would be on the National Police Modernization Project, which has had significant cut, as well as the operationalization of administrative units that were gazetted. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wakili Nyamori, jogo mang'ur ni jong'ad rieko jatend piny kelo pek ne budget. Bende gikelo pek adiera kalure ni yes, jal mochung' ne gito wacho ni gisebedo ka gitiyo tich maber mano mar somo paro maleo ne jatend piny Kenya William Ruto. To bende ma nyalo bedo a case mano mar preaching water and drinking wine kosango matimore. Nikech jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni owinjo bed ni duoko piny kwan mag jogo mindiko, to aneno ka osebedo komedogi kendo nitiere moko mano mede wi jogo mani nitiere kanyo. Jo singeni tabu mango Kenya kani samora mora ma gimoro biro thurwa. To jomoko kele weche ni pesa serikal tiyo gi pesa mang'eny, serikal dwa tiyo. Kane president nyocho wacho ni SGR o negotiate mondo o Naivasha kitero Kisumu. Aito ndara ma Naivasha nyaka Mau Summit mondo obed dual carriage. To niyo ayang'omia sirikal dwa kawo gowi mang'eny mondo chako los infrastructure. To ma gima nokwa penjo ndalo mane loso Thika Road. At the same time nokwa penjo ndalo mane loso Dongo Kundu and so on and so forth. Ing'eyo ni sirikal ni osebedo ka jowa nyocho ok ng'eny, jowa nyocha tin kabisa gimiluongo ni the higher echelon bedo malo mar sirikal. Jowa nyocho osebedo mkatin. To one of the objectives mag the broad-based government ne en ni mondo sirikal obed inclusive, sirikal oriw ji te, nyaka jomo osebedo ka onge sirikal mondo oyud thuolo mar timo ang'o, bede sirikal mondo sirikal obed gi the face of Kenya. Okay? Part of community mosebedo ka onge sirikal ni gin jowa. Okay? Especially jowa mane support Right Honorable Raila Amolo Odinga. Now,
gimane president owacho no wacho before broad based. Okay, but can need ni koro sirkal nyaka bed inclusive and opportunity dwarore ni kata at the level machiwo advice ne president nikech jong'ad rieko gi ema influence pach president to influence pach mar ministers and PSS, okay, on policy gi programs gi strategies monego bed ni sirkal luwo. Kakanyo nyalo bed ni onge jowa, onge kionge mesa kama gimoro bede discussed, onge kaka ibiro par wachni. Okay, so king'iyo the political, ethnic and other diversities mar kanyo nyone ni mondo omed jomoko, and king'iyo jomomedgi ng'eny gin jothurwa. Nyomedi engineer, Dr. Engineer Sylvester Kasuku, mano en wuodwa marandiga, mano otelo ne weche mag weche mag port gi dongo kundu and so on. Joagi mano osebedo advisor mar jakom Raila Amolo Odinga kuom higni mang'eny. Wuod Mbasna kendo ogine wuodwa ma wuod Bondo miluongo ni Jaoko Buru. Okay, manyiso ni jomatindo ma thurwa bedo thuolo madonje sirikal. Then ng'amo osebedo advisor do ko thurwa but osebedo siep kendo osebedo jang'ad rieko ne the former prime minister Professor Makau Mutua. So my is an opportunity mar patch jowa mondo bedi kama isume rieko no. Okay, and I would want to discourage jowa from joining bandwagon ma joma wacho ni o ni gini kawo pesa mang'eny simply because jowa dwa donjo. Ndalo mane jog gidonjo to no giwach ni kanyo kawo pesa mang'eny. Now king'iyo the need mar the president getting professional, experienced advice, ing'iyo the costs. Yes, nyalo bedo ni pesa no ng'eny. Mano bende makela piny mano at the expense of taxpayers. Yes. Emadwa kelo ni no. Yes, it is possible ni yaduoke piny. But it is important ni wa make sure ni mesa no obedo gi merit, mesa no obedo gi inclusion. Mesa no obedo ni pach jo piny ma kamora mora. Kapa ni mano nyamedo pesa matin. To amedi nikech without that the cost is too high. And onge Uganda mose ng'eyo the high cost mar not being on the table kaka Uganda Maluo. Because Uganda Maluo mung'eyo ni for 40 to 50 years wasebedo ka dongruok wadok chien, diere mamedore, lack of employment, agriculture wa collapse, ndeche wa nokethore, wach manam no collapse. Arkadongo Lake Victoria was busy, Port Makisumu was busy gi mwandu ka Tanzania gi Uganda to moko kadhi kono. Reru ne tiyo pile. Kisumu ni yudo ka Kikomi, Kenya Matches, Kenya Breweries ndiko ji. Kane dhi tiyo ka Niang was ne tiyo maber, wach mar cotton gi wach mar rech, all those collapsed. Mondo wa reinvigorate economy mag thurwa to gi Kenya nyaka watigi rieko maleo makaponi president rieko makamago wuok mana ka jatend piny Kenya kar jot mar jatend piny Kenya to jotelo manitiere kor gwenge gin to gikony kose josum rieko ma jatend piny ndike makoro nyaka konye mar mondo mi one ni uchumi odogore obede kor gwenge magwa kata piny Kenya duto. One, isewinjo ka ingeni an chairman mar Ramogi Professional Caucus. Isewinjo ka Professional Caucus watemo push for improvement mar telo mathurwa, even at the county level, the lower level. But even as we do that, wangeo ni sirikal emadongo gi almost 85% mar revenue marwa. Manyiso ni decision mobedo made at the national level bro affect development even at the local level. So it is important ni mesa kama president bete gi joma sumone rieko. Nyaka bede ni jowa nitie kendo jowa mariek kendo jowa mobedo manigi experience. Kendo jowa manyalo support siasa mathurwa. Okay? Kikwa bedi ni sama gik moko bedo discuss mesa no, iwacho ni to kucho kwa negi mitero ne pesa.
pesa med mana como se bedo katimo development because mane prikingio the principle makinyo se tiyogo chakre 1965 kane waloso sessional paper number 10 of 1965 en ni mwandu nego bed nitero ne kuonde manigi development madhi piyo piyo and out of that ose bed kutuon kuonde moko Kenya especially oganda wa maluo gi kuonde ka Turkana and so on and so forth. So it is important ni mesano jowa nyaka bedie and mano en gima kwayo jowa ni kik jowa join any bandwagon moyo ni president kik mediji kapo ni jowa moko pod inyalo medi. To kawang'iyo jong'ad rieko makoro walosegi ma osebedo ka koro miyo budget mano mar ma ichulo gi godo sara koro miyo budget makamano bende koro thung'o japiny. To bende king'iyogi ang'e ni in bende nitiere isebedo kitiyo machiegni kod sirikal bende gin jogo ma dira gintiere kod lony kuonde ma oketgi kaka jong'ad rieko ma koro yango nowinjo bed ni chulogi kaka ichulo mago jogoro mago jotend migepe sirikal mamalo nikech kaluwore kod kata gino mane owacho odiochieng' manyoro kod kato Olemetito wacho ni gintiere rang'iny achiel kod jotend migepe sirikal mamalo. Ng'eny gin joma riek. Ng'eny gin joma osetiyo kuonde madongo. Ng'eny gin joma king'iyo msara ma gisebedo ka gichamo kuonde mane gitiye to gisebedo ka gichamo msara moloyo kata pesa ma sani chulogi no. Okay? Kikao for instance kikao for instance Professor Makau Mutua. Manga mosebedo professor mobedo dean one of the Ivy League universities and Buffalo University in the US. King'iyo tich motimo manotime university no tichaki ng'iyo tich motimo worldwide anyisi ni an student kata sani pona ne class asomo weche mag human rights to one of the scholars mwasomo mosendiko all over makidhi e journals mag universities mopogore to yudo kondiko en Professor Makau Mutua. Mano ng'ama ok inyal mesha msache gi msara mar PS kata CS oingo. Okay? King'iyo engineer Sylvester Kasuku nyoche komi PhD mar engineering. Engineer Sylvester Kasuku en gine joma notimo wach mar project mar dongo kundu en jandara ma gine coast kadhi nyaka Ethiopia cha. Gine joma no o design infrastructure madongo ma Kenya gi. Mano en ng'ama kata World Bank kata pinje moko ne nyaka mondo dhi oti tujgi mi nya chul pesa mang'eny. Okay? Pesa mineno kichulo jogeni and for a long time as a team consultancy and pesa my consultancy inyalo loso twice as much in a month. So for a senior person like that it is important nimondo. Okay? And therefore aneno ka ng'eny gi gin joma kelo experience gin joma kelo skills ma okaneni pesa no ng'eny ahinya. Okay? So adwaro kwayo ni kata kwa wacho ni koro romo to wawach ni koro romo kwa se make sure ni jowa ben nie kanyo. To kiko wach no romo to jowa pod ni oko ni waloro ni jowa dot to jomoko kato pongo e kanyo ni chiwo advice gibro chiwo mana magero thuru gi oger thuru. Yeah. Penjo machielo nyalo bedo ni nyaka ne gibed kanyo seche moko ber mane mosedhini ka joma nitiere kaluwo ahinya to jogo mise wacho ni yes ne gin jogo ma koro ogolo oko kaluwore kod broad based emano miyo jatend piny Kenya William Ruto seche moko koro oywayo jong'ad rieko mamoko mawuok korka broad based mar mondo miyo kony gisekonyo japiny gang'o makata japiny kobedo piny to wacho ni pesa magolo kaka usuru emichulo jogi tadira oseng'ado rieko ma okelo na ber e kor gweng' kama antiere. Asekwano some of them. One, it is a regime mal broad based. Emakoro one gi standard gi railway. Madi wuok Naivasha kadhi nyaka Kisumu. Manyo president osedhi China mo sign agreement mondo pesa no bi jo China chagire president nyo wacho ni gedo ni dhi chakore before 2026. Before 2026. Secondly, expanding that. Aken December no yudi kanye. Nitie joma ne okodhi dala December. Nikech to nitie joma no wuok ni dhi dala. Ondine ndara. Nikech oginya dhi thurwa. Nikech ndara tin. Okay? Sani ndara no dhi bed expanded. Awacho ka ni chon na enjoy riembo kabiru kata dhi Nairobi. To tindo kadwa nikech kidwa riembo ki Kisumu ki dhi Nairobi, bro ka wichigni seche aboro. Nikech the amount of traffic. Kolos no gino ma inyalo riembo midhi Kisumu within 3 hours. Okay? Or 4 hours. Inyalo biro Nairobi mitim giri midogi nind Kisumu.
That would be important. So it is important ni mondo. So those are some of the examples. Nyineno ka president no wacho ni kabonyo mobiro kabonyo mo wacho ni gidhi kelo an aquaculture project mar 1.5 billion. Nyichi neno ka deputy president odhi kanyo ka odhi neno kaka tich tire. And then president no wacho ni odhi improve the landing beaches. Kai kidhi Homa Bay sani tineno ka Homa Bay paya ma Homa Bay bicha ose losi nyocha neno ka governor ma Homa Bay to gi principal secretary mar internal security and national administration Dr. Raymond Omolo odhi limo iro ka Homa Bay kama ne rach malich sani koro ose los paya maber kama mende bro chunge kidhi and gini dhi timore 10 other beaches within Nyanza. President, kidhi iluongo ni kanye Fangano. Kama pok no bede gi lam, pok no bede gi ndara. Sani koro ndara iloso. Okay? And several other places in all over Nyanza. So it is important ni mondo what utilize this opportunity magudui. Waso jowa mwanya no so serikal to agol gi mwanya golo. Mondo watene jothurwa. Yeah. For me, it is a beneficial thing. Kikwa join bandwagon, majo madwani mondo gengno jowa oko to ginto jogi nie iyo. Yeah. Ado na soba nemo kugum otema no kanya Ramogi jong chwalo no wako kale Facebook kachiel kapoko odhi wach machielo mabende no winjo bene watu wake okinyi makawuono kalore ne Chal Mar Kenya wamulo weche mopogore mano kotudore koda kaka piny Kenya ringo gisani otema kamago asomogi kokale yore mag tudruok mago mopogore achak koda namba mar otema chuok mano mar 3-6-000 iwacho ka ina dwaro wacho ne wakili ni owe umoricho Ruto sani onge gima nyalo pandore kaka otemo timono anu mondi jaseme mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi jong chwalo no okinyi makawuono ote mamoko mano kokalo e Facebook kama wantiere live orwacha yorwa mano majority leader wodu yo makabong rachar ngisa ka ene mosna wendo awinjo twaka Chal Mar Kenya but Kenya to chal mare okber president mano yer ne pok oikore mabera marito piny mabera Kenya ngima oridore sana Kenya ochopo sama koro ngado sha to ni okthiedhi iweyi itho. Akuko tieno mar timlicho inga Migori County ngisa ka ni Joyce Penyna wakili ni to ere kaka jok mane itudo kod nego Honorable Ngondowere ne omaki kata juma chiel ne okorumo to dhano abicha pod olala kendo pok oyude ginto angoma mono timo kinda mar manyogi kose nitie dhano ma important maloyo moko wakili penjo ero penji kanyo penjo ni kanyo mutegno kabisa erokamano one en ni adwari penjo mokwongo gi mar ariyo ni ngima bedo matek gima awacho ni one waka matek ki compare kama ne wantie gi kama wantie sani okay nenditie samane mogo ne wanyiewo over 200 shilling no dok piny kani neno bech petrol gi kaka bech petrol no dok piny mobedo stabilize nentie ndalo makine ka trailer ma petrol ochopo odonje petrol to en mana gima ji pamo gi wer ni ya wayudo petrol okay wapango laini for almost half a day mondo yud petrol okay maizo ne wadoke kuonde mane wantie in the 80s gimomiyo magi timore en because president osebedo ka temo president osebedo ka sumo paro maleo president osebedo ka koriwo Kenya mondo Kenya obed gi peace mai momiyo ne giriwore gi former prime minister Raila Amolo Odinga mondo gikel Kenya kamoro achiel mondo wabed ni wate wanya bede mesa kama ichiwe rieko mondo wachiw rieko ni ere kaka wanyalo Kenya kod jothurwa sha osewache weche mang'eny but adwana nyis jowa ni SHA ki compare gi NHIF SHA is much better. We have several reports magjima wacho ni kama ne NHIF okunya chude SHA tinde chude kane SHA ochakore ni nitie what is called teething problem nitie problem kagi kacha mak samiloso system manyien but ineno ka koko gotito dok piny nikech SHA to the great extent tido tiyo ada mondo akwajo wa mpoko register SHA mondo gi hurry up mondo gi register ogendni moko gi go koko to gin gi register jog gi iwacho ni NHIF ne nigi only about 7.5 million
people, 7.8 million people. SHA register almost 21 million people. Gimone gipenjiri sama pokichako kritisa SHA. Ito be ise register because ini ngama somo gazette. Kota winjo siasa bunge. To chako go koko ni ginokti. Register kisa register kan ingi problem. Then raise problem ma ingo eshano. But kikbedi ni igo koko to poke register. Watch mar nek mar mjumbe marongondo were. Nyaka wa congratulate DCI, the police. Ni nyogi gitimu investigation ni very fast. Magitiyo gi modern technology. Magi track simbe magi jogi. Gika jogi no bedo ni gine pesa. Gika jogi move around the country. Magi mako jogi. Manyiso ni one capability multiple investigation. Gimuka ngeo ni be en capability minya tigo investigations mangenya at the same time. Okay? But it shows it is possible. So my suggestion is we encourage government mondo invest more in such technologies to mondo bed all over the country. Moko bedo ni mana nek kata gimono motimore crime motimore Nairobi. To bed ni kata ngama ni Karungu, kata ngama ni Mbita, kata ngama ni bara lengo siaya. Nyalo yudo the same services. But mabro bedo mana kwa improve services. Neno ka sama wachako chiwo PS Dr. Raymond Omolo kane lose parliament. Tino no kunyiso parliamentarians ni budget mar internal security onego gitem mondo gimedi mondo gibedi gi capability gi improve capability mar police mar fighting crime, modernizing the policing service. So if this can be done, then we should encourage it. And I encourage the view nigini onego timne ngata whether and what Joyce kana Edward Nyamur moko luore ni mar joma nigi mwandu kata jotelo itimo pio maloyo joma ikaso pio maloyo joma pono die. Yes. Nikech mane gimomiyo kata janeno wani openye ni kose nitiere dhano ma important maloyo moko kata kamano dhano duto romre. Fredrick Osuru bende wacho ka ino yaw Joyce Mos na okila Joshua shida maduonga gi jotendwa mawuok e piny Luo manitiere sirikal en wiro jatend piny mo makata gi wire mo e chilo oko badhogi. Asebedo ka aluo twak mar Joshua Nyamori kata mana e Citizen TV. Onge kama osewacho ni sirikal rach. Ochopo sama jotendwa e piny Luo onego chungi adiera ka ber to ka rach to racha. Weuru siko ka uwuondo oganda Luo nikech untiere sirikal kata usiro jatend piny. Adiera makende nitiere rowere mathoth mane sirikal olalgo nyaka sani. Olalgodo nyaka sani. Mano Fred Osuru and Dandora Phase 2. Ruth Nyadjimo wacho ni it's very sad indeed. Wach kama uno litna maratari min mare osemenyo ma wuoro sirikal mar Ruto. Mago mana moko kuom ote manyakora Ramogi Juang cholo no ako kalero yore waduto te mag tudoko kinyi makawuno. Ote makamago abo medo somogi e kinde modhi mbele kotwak marwa. Kata kamano wakila adwa no adhi mbele kotwak marwa. Wang'eyo ni juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero jogo mabro bedo kapong'o lemo mano mar jakoma ka achiel kod commissioners mago mag IBC. Jakom mar Owala mano mar IBC nyaka sani koro wang'eyo ni en Erastus Etekona. Commissioners ma Owal en Anderitu, Francis Aduola, Alutalala mano Mukwana, wantiere kod Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan kachiel kod Fahima Abdalla. Kata kamano nyaka sani koro wang'eyo ni nyinge makamago nochwal ne od bura mamalo kendo chenro mano mar dayo dhogi od bura kacha winjo be ni chakore ayanga. Kata kamano do mamalo e pacho kae ne yudo ng'ur mano kowuok kuom jo Kenya ariyo mano moting'o kanyo Kelvin Royo Mondi kachiel kod Boniface Mwangi ka koro gidwaro ni doho ochung od bura kuom chenro mano mar dayo dho jogo moyier kaka commissioners kachiel kod jakom mar IBC. Ka koro korka korgi wakili gilieko ni wechego mago mag regional balance, ethnic inclusivity kachiel kod inclusion of persons with disability ne onge. Wang'eni magi gin mana moko kuom ohinga e chuogo IBC manyien e pacho kae. Bende magi gin grounds motegno manyalo miyo kendo chako wuo ko IBC ochak manyien kose? Ing'eyo ni yiero mar gine commission mar IBC iluwo gi chik, itimo gi chik, okay? An chik ma timo gini ne en chik mane josiasa no bet kamoro achiel.
mowinjo jopiny under process mane iluongo ni NADCO. Okay? Now, under NADCO ni, paro mano gole NADCO, emano dhi oloso go chik mane iluongo ni IEBC Amended Bill 2024. IEBC Amended Bill 2024 emano wacho process miyiero go commissioners gi. And process miyiero go commissioners gi, chik no wacho ni mokwongo olos select committee manigi representation from across the political and regional balance. Okay? And the select committee ni no law say mane inclusive. Then different parties and the Law Society of Kenya, ISPAC and other bodies no chief representatives. Select committee ni ema then no the more otimo interviews no invite jimangenyi no apply. Then gishot list ay gitimo interview. Bang gitimo interview to negiyoro nyinge aparga chiel ir president. Manen kuomi nyinge aparga chiel go ariyo ne gin joma inyalo yier kaka chairman to ji ochiko ne gin joma ne nya yier kaka commissioners. President chik no dwaro ni mondo ne oyier kum ji ariyo mane onego be chairman go oyier ng'ata achiel aito ji abiriyo gi oyier ji ochiko gi oyier ji auchiel. Ma president notimo mano ma nyinge abiriyo mane president oyiero kuom nyinge mane oornegi emoore parliament mondo parliament odhi o approve. Parliament in approving it speaker nyowacho ni kaponi in gi problem gi ng'ata kuom jomoyier gi tindik no memorandum mondo wawinj pachu mondo wa make decision. Okay? So one gimanyaka wang'e ni ji abiriyo kende 145 tribes. Okay? Ka 45 tribes ka wadwa loso migawo manyaka jitebede ni wadhi gedo gi migawo chigni ji 100. To king'iyo nying go tineno ka nying go bedo spread across the country. It is actually encouraging ni kata community mosebedo marginalized kaka Turkana iyudo ka wang'ni ok ni gin gi representative to representative gi en ng'ama riek manigi experience to kete chairman aito ng'ama tin. Tiro no gandawa be wan gi an experienced person kaka Professor Duol be obete. King'iyo Coast be nigi ng'atgi, king'iyo Rift Valley be nigi ng'atgi. So generally kuom ji abiriyo nyano ka gino bedo spread. Aito the other thing ni ji nyoparo ni nyinge madongo Nyachae Amadi Emidhi no nyingi kanyo to ken nying mapok ne ji oneno, which means ni it is a process momiyo even joma pok no winji nying moko dongo an opportunity. So in my view, I think it is a very good process. But what you winji do bro temo. But I do not think ni do nyalo stop process. And in any case, kwa stop process ni the risk mawango any samoro ko bitimo year 2027, which would be very dangerous. Yes. Adwa ni mak parono gi kanyo kalo ni adono ka yoyo madundo gi sani ka waduogo bende wabobedo ka wamedo twak otudore kod ohinga e tugo IBC manyien kalure ni nyaka sadi bende kweth mapengo piny owacho bende osebedo ka wuok oko ka koro giwacho ni kalure kod jal moyiera kaka jakom mar IBC nitiere kaka obro miyo mano yiero mar higa mar 2027 bedo mano monindo nyakon chiel kalure ni gin bende ne gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto som paro kuomgi ka poko yiero ng'ata achiel e kind ji ariyo mane chwalne mar mondo mi obed jakom mar IBC. Wakaw yoyo madundo waduogo kidhi mabor. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maye, nyathina, wanne waoro otekeny, dala kipari nit, to ing'eyo gima Jeswato timo. En otamore kwayo wa. Kabe yie mondo mama nigi nyathine oloya kai. An adwa neno ni en ang'o ma gin gichano timo ka. Kata ka gichano timo ang'o, an mandipa biro timo matek ahinya mondo aketh gik ma gin gichano. Kavita, intim kaka wacho ni, an adwa ni tema ne riwruok gi nyako mar ariyo ma in ni tang'o nago. Dio mondo in ine wuon arus.
An wuoyino berna ahinya. Ober ahinya. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Geso kangeso saparga chiel mamidiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso kangeso saparga chiel mamidiambo. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jong wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod Chal Mar Kenya ga gie thuolo ni watwa kutudore kod ohinga e chuogo IEBC manyien kaluwore ni nyaka sani koro nitiere ji ariyo mano Kelvin Roy Omondi kachiel kod Boniface Mwangi makoro dhi e doho ka koro gidwaro ni od bura mamalo kata gidwaro doho mar mondo mi ochunga chenro mano mar dayo dho ji mano ji commissioners auchiela kachiel kod jakom mar IEBC mane jatend piny William Ruto walo kendo nochwalo nyingegi ne od bura mar mondo mi odadhogi. Kata kamano nyaka sani bende doho bro bedo ka chungo chenro makamano kotudore ni giwacho ni onge wanyalo wacho ni regional balance makare, onge wechego mago mag ethnic inclusivity kachiel kod inclusion of persons with disability makoro jogo lieko ni emoko kuom gigo magidwaro mar mondo mi omi oruch oko mano chenro mano mar dayo dho jogo mane ogwela kata owala mar mondo mi opong lemo mar jakom kachiel kod commissioners mag IEBC. Kata kopogore kod mano bende koro gilieko ni nitiere kaka chenro no notim e yor mudho. Gino magiwacho kanyo ni notim in an opaque and unclear circumstances. Kakoro gilieko kanyo wakili ni nitiere kaka nyingegi ne obedo sneaked e kinde mag shortlisting. Tadira kwa ng'iyo e kinde mane committee manotel ne kanyo koda Dr. Nelson Makanda ne dayo dho jogo. Wanyalo wacho ni ne otime e yor ler. Nyalo bedo ni jogi gintiere kod agenda moro mar medo miyo kik wabed kod IEBC kosango matimore. Kose grounds gigi nyalo bedo ni gin grounds motegno. Wakili. Adwa ni mondo nyis jo Kenya ni ng'eny cases mono ga bire kotgi. Moko gin cases mobedo sponsored. Mag jomoko dwa ni processes gi mondo move mondo tieki. Kang'iyo gino kaka wakili, anase kao time masomo nado ko report, masomo gima chik mar IEBC Amendment Bill ma 2024 ne wacho, machaka ng'iyo process ma jogo se na follow interviews manotim. Ta feel ni process no luwo chik. Maka court dingio whether no law check ti bro yudni process no law check. At the same time watch mar again watch mar inclusivity. En gima ing'iyo ni to beno mijite an opportunity. Okay? And kum jabirio kende ase wacho ni okne nyaket tribes te. Okay? I am not sure ni giseng'iyo jogo te magiro ni ongi kum jogo only persons with disability. It is possible ni one of them could be persons with disability. But it is also possible ni kumjia berio okne wanya yudo all the variety. So it is possible ni persons with disability might miss it at the level of commission. But inyalo make sure ni kagiti mo employment, mas senior staff, to get staff running down. To there is inclusion at that stage. The question makoto brongio kangio gino ni to bene begitem attempt main manani ok nyalre.
Okay? The other thing, and any Gimagi watching ni names Mokono bedo snake. My view, and that's what the commission said. I mean the select committee no watch. Nika ne ginyo jumano bedo shortlisted. To negi yudoka kagi di yero to representation no kunde Mokono kudi bedo represented. Okay? So negi doke the long list managin go. Mondo gi made a few people short list more regions go. Mondo gi make sure ni at least ni samagiti mo the final decision to onge area mobedo left out. Watch mar inclusion king yo article 232 mar katiba. Tiyo ni watch mar inclusion and more critical than kata watch mar merit. Okay? And that is why kaponi no chopo kamane jomoko no sebedo shortlisted to ido kaniti an area, a whole region may not be represented. Ongigi marongi that commission going back to the long list to kelo jomoko mane nigi max mamalo mondo chakodo je short list. Yeah. So I don't see a problem in that. I don't think any case ni brought anywhere. I feel ni magi mana joma do kelo confusion, magi joma do mondo or put roadblocks. A process name mondo kikwa berige. To kopogore kod jogi makoro wuok oko ka koro gichwalo bura e do mamalo ka gidwaro no chung chenro mano mar dayo dho jogo madwa bedo jakom kachiel kod commissioners mag IBC od bura kacha. Wantiere kod kweth mapingo piny owacho mabende osewuok oko ka koro giwacho ni kaluwore kod kaka jatend piny no yiero Erastus Ethekon kaka jakom mar IBC ni koro gichich ni duol matayo yeche magiere pacho ka IBC bro bedo ka nendo nyakonchiel kaluwore kod jal ma en jakom ne kendo gionge kod adiera ni yiero mar higa mar 2027 jo Kenya bro bedo ka yudo duoko e yo makara inyanya to duoko mano mar komten piny Kenya mwang'eyo ni e kom ma ji duto ng'iyoga kende makinde mathoth kelo tungni makoni kod kocha. Nowinjo bed ni ka jatend piny oseyudo nyinge ariyo mag jogo mane koro dwa bedo kata ne oses kelne ni ng'ani kata ng'ani ema oromo bedo jakom mar IBC. Ne ber kogwelo opposition kendo kaka ne gidwaro kose koro kanyo kaluwore kod kaka sama chuok mabende ne wantiere godo. Jatend piny nyaka ni koro tiatia kod rieko ne eno wuon. Ngeni gima itima en luo chik. An luo chik no wacho ni president yoro ne nyinga ariyo ma jomonego bed chairman. To nyinga ariyo gi oyiero ng'at achiel. Okay? So president na or ne nyinga ariyo out of nyingario go oyiero Ethekon. Okay? Ethekon king'iyo to one owuok minority tribe. Ok tribe ma ogionge candidate kum joma dwa chung onge ng'ama Turkana. Secondly, Ethekon en ng'ama king'iyo tiyudo ka en ng'ama osomo moromo. Iyudo ka en gi degree chigni 4, en gi masters 3. Jo Kenya matin minya yudo ni nigi masters 3. Okay? Secondly, iyudo ni Ethekon ni ose run private practice mare kaka lawyer. Mose kumigni mang'eny mochako dhi obedo county attorney mar county government for several years. Manyiso ni en gi experience mar governance. And then en ng'ama osebedo at the lower level, manyiso ni en ng'ama osebedo mashinani at far-flung area. Kidwaro ng'ama biro ng'eyo challenges mag kura even at the far-flung areas. Ethekon no aneno ni fits. Kata yier mana jaluo. Di winjo ni jogi wang'ene nikech joluo ni broad-based government. Emomiyo yier jaluo mondo dhi okwal kura. Kano yier ja-coast ni President Ruto dwaro ku jo-coast. Emomiyo yiero jo-coast. But President Ruto nok nya yiero somebody from elsewhere mopogore gi ji ariyo. Kum ji ariyo gi nyaka no yier mana ng'at achiel. Kum ng'at achiel ni kata otim mana piki ponki odhi yiero mana ng'at achiel. Okay? There is nowhere machik wacho ni after ka president oseyudo report no ni ochako luong heads of opposition mondo bed go piny. Okay? Kama ne obete kodgi piny ne en sama ne giloso the select committee machik no wacho ni jogo te nyaka send representative. Inyalo paro ni for instance ne wabodho kapok wabedo gi select committee nikech one of the leaders mag opposition ma en Kalonzo Musyoka ne larore gi joggi Inter-Party Liaison Committee en ng'ama biro dhi represent opposition ma Kalonzo Musyoka no insist ni ng'ama ne represent chama ne ma en Kukimuli ema nyaka bed kanyo, and man no delay wa for almost 1 year, and finally no miye gima no dwaro kendo sani kose miye gima dwaro kendo dwaro the next thing ni president dhi obed kode piny mondo owache ni kum ji ariyo gi adwaro ni mondo yier ma
ok en president, en mana opposition leader. O en mana a leader of a political party. And ninyalo kwano ni party ne nigi ji adi e gine. Okay? So okonyal override everybody. Ni ODM ku complain, UDO complain. Those are the big parties mawango. Tongama nigi chini MPs kiama na boro kende. Ema insist ni en mapache nyakati. Kalonzo en asine council. So I expect ni sama oloso sometimes owe bedo jasiasa, obede wakili. Yeah, nikech kata a first year university kimiyo NADCO report miyo Chal Mar IBC Amendment Act 2024 aiti miyo inyiso mondo ng'e process manyo gino luwo to biro nyisi ni process no luwo chik kendo process no tingo pach ma jo Kenya mano ndike NADCO report. Atokoro nyaka sani kato bedo ni sani koro nitiere ohinga wanyalo chone en mano ohinga moro matena mano makoro sani koro mako mano chendo mar chugo IBC manyeno bura nyaka sani koro nitiere kod ting mane mar neno ni jo Kenya diera oyudo jogo mabro bedo katayo duol matayo weche magiere pacho ka yo makare kendo manyalo miyo jo Kenya bed kod yie ni yiero mar higa mar 2027 ibro time yor ratiro maonge dewa. Yeah, one Odbura Court. National Assembly. Now, National Assembly nigi responsibility mar approving the final list. And approving final list of nigi ma president Orucha to gi approve. En nyaka gi ng'ato ka ng'ato ni ng'ani chik ne wacho no nego bedi qualification mane ben go. To at the same time bepo ni nitie gimoro ma ja Kenya mono nego manyalo nyiso kuom ng'ani manyo jogi ko consider. So momio speaker nyo wacho ni ka un gi issue moro moro medo wacho kuom ng'ata to ndik memorandum mondo yor ne committee gino nyo wacho no dhi omiyo JLAC ma en committee ma dhi ng'iyo wachni Justice and Legal Affairs Affairs Committee. Now Justice and Legal Affairs Committee dhi ng'iyo wachni dhi ng'iyo issues ma jo Kenya nyalo raise. Kapo ni nitie ng'ama gidhi yudo issues go jo Kenya raise yo machalo nade gichwalo kose nitiere chenro mar kawo pa jo Kenya. One inyalo ndiko memorandum itene parliament. But I'm sure nigi biro chiwo be timetable moro mar participation ma ji nyalo dhi mondo watch patch. Okay? But I would want to encourage jowa ni kapo ni nigi issue moro kuom ng'ata to ndik memorandum mondo iter. So out of that then National Assembly biro approve. So cause be approved, mage joma bro bedo commissioners wa. Okay? And I hope nigi bro tieke mondo gitike piyo because commission ni nigi tich matek. Gibiro late in the day. Nyaka gingi wach mar register. Intie issue kae mar constituencies ma ne wajumbe otho. GMCAs monego beniti monego by election. Aito nitie wach mar ni boundary review. Mano nego benni osechaki iga mokalo. To sebedo koleo. To nyaka tieke 1 year to elections. Mako kokalo 1 year to koro constituencies go kunyatigo until the next election. Okay? And nitie weche mag civic education. Nitie weche mag technology. Improving technology. Nano ka election technology so bido improve. Kingyo gimomiyo election ma 2017 no bedo nullified. One of them then watch mar technology. So this commission need a lot of work. Monego wamigi thuolo mondo gi settle mondo gi chak tich. Yes. Kata kamano warito mar mondo mi wane anene to koro gini nitiere lwete jod bura gibo bedo ka ge piedhogi e yo machalo nade mar mondo mi wabed kod duol manyien matayo weche mag yiere pacho kae mar mondo mi gichak ikre maber mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 kopogore kod weche go mag yiero madundo e kuonde chung'od bura mopogore kaachiel kod wards bende wantiere kod wachno mano mar kiewo ma winjo bed ni IBC no winjo bed ne timo kata kamano kaluore kod onge mag jakom kaachiel kod commissioners pok ne waneno kamano timore warito neno kebo bed ka itime yo makare wakili wadong gi dakika matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono kata kamano ok wanyal tieko twak marwa kapok wanono wach mantiere it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wang'eno dichieng makawuono mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bro bedo ka yango kendo nyiso jo Kenya duon bura mare manyien mobo bedo godo kendo mobo bedo ka seche moko en bendo obo bedo ka oyiero ng'ato mabro bedo ka laro content piny Kenya mano
mano e yiero mar higa mar 2027. Kata kamano aneno ka gazet ni mar Daily Nation nondike ka ni Gachagua rattles opposition talks. Matina ni nyalo bedo ni nitiere jogo ma sani koro wanyalo wacho ni gin jogo manitiere kweth mapingo piny owacho. Kata kamano nyaka sani koro mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odwaro mar mondo mi Matiang'i mabendo osewuok oko kayango ni olap dhoge ndonga ne komten piny Kenya yiero mar higa mar 2027 yen bendo dwa bedo jatend piny mano 2027. Kata kamano Matiang'i koro dwaro ni mano Gachagua odwaro ni Matiang'i kik dhi kod otiko mar Jubilee olosane duond bura mare ma onyalo ringo godo ka koro kaluore kod joma moko giwacho ni nyalo bedo ni Gachagua luor ni ka Matiang'i odonjo kod Jubilee to Jubilee nyalo bedo kod huma moro to ang'e ni Jubilee bende en mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta matende nyalo miyo mbi mare duono e gwengego mag Mount Kenya. King'iye kod angolo mari kako kila kaachiel kod jalonyo wechego mag telo nyalo bedo ni kwano mag Gachagua ni goyo nyalo donjo e yo makare ahinya nyato koyango duond bura mare kawuono kose. This fashion ni one Jubilee en a shell. En a shell nikech Jubilee ni igeni ne odi election under Azimio. Yes. So area mane Jubilee paro ne otegno no magi kombe gi ngeny kombe gi. To wajumbe mane gidongo ni neno kano cross over mobile support President William Ruto. So basically Jubilee no donga shell ma en mana Secretary General gi chalu ilungo ni ngao Secretary General gi emodong ka wuotho gi patino Jeremiah Kioni. At the same time Jubilee is just a village party machal ge mar Gachagua ni. Gachagua is a villager in his thinking. Winjo gima chande gi gir Matiang'i ni eni Jubilee nyo mar Uhuru Kenyatta. So feel ni ka Matiang'i ri chung gi Jubilee to nitie probably jo ganda masawa moko manyalo luwo Matiang'i e chamano. Okay, so to odwaro ni mondo Mount Kenya cha obed ni en mare en koloni mare ma en control mako winjo ni ngato dwa donjo gine to wiye chako mana bare. Okay, ma emomine no ka en gi problem gi William Ruto. Problem no chakore gi William Ruto nikech William Ruto nete mo deal gi wajumbe no dwa ni kidwa deal gi wajumbe to gi jopiny ma Mount Kenya nyaki deal kod gi through en nikech odwaro bedo ni en an ethnic warlord. But Kenya is moving towards national parties. Okay, and that is why William Ruto said can moment to develop UDA as a national party, and beyond that William Ruto nyoloso Migori ko yiso jo ODM ni jo ODM we will cooperate with you wabro tiyo koduka mara chiel, and that is the spirit mantie gine MOU mar broad based government mondo wa lost political systems ma cover the entire nation. Wawere gi village parties ma Rigathi Gachagua. So aneno ko ditimo launch mare to kaneka launch ne ni di affect politics ma Kenya because kaneka party ne nyalo grow, and even e gweng masawa kama intie no ineno ka not all the leaders ma gweng masawa lowe nikech Mount Kenya West ineno ka align gi Rigathi Gachagua. King kibiro yubut Nyandarua ka tido ka gin gi leaders gi kidi ineno ka Murang'a, the governor of Murang'a is a very strong leader, so aneno ka talk a line code. So it is possible ni gweng masawa bro bedo gi chama moko kata bro join the other national parties and gire ni bro dong mana a village party marwa Munyoro. Yeah. To kopogore kod mano ntiere weche makoro nyaka sani koro sebedo ka liekore ne duond bura mare no inyalo luong ne Democracy for Citizens Party to bendi wacho ni slogan mare en ni skiza wa Kenya kalor ni ntiere kod symbol mano mar lwedo mamako it matende ni osebedo ko winjo ground. Kwang'iyo siasa mag Gachagua osebedo kagoyo bende wanyalo wacho no winjo ground kalore ni owacho ni en odwaro mar mondo mi owinj gima joma sawa mar piny Kenya wacho ma ok ni otimo gik moko ataro mar dwaro mar jopiny. Yani it is unfortunate ni oketo nying Kenya e chama neno nikech Gachagua kisenge weche mali kore kata kamano warito winja diera ni to en nying mare kapo ni otiyo gi the name Kenya. It is quite unfortunate, it's an insult to Kenya nikech Gachagua chakre no bed deputy president nyaka sani en according to en prism
prism kata gine gimutiyogo e ginegi picha, okay? Mong'iyogo Kenya en Wamunyoro, okay? En village ne. Ong'iyo ni to gimoro amora ma timore to ni gini konyo village na nade, okay? So en a villager, onge kaka onyalo think about the national level. And okane ka gire ni en gima nyalo winjo kiwacho ni do winjo jo Kenya obro winjo joma nyamware thurwa, okay? Nikech nosewacho ni jo sirikal ni some of us jodonje mana gi thuonowa nikech nyo wacho ni wan waonge shares okonego be ni wadonjo kani yiero jowa e cabinet yiero jowa e PSS no kwer ni mago kombe mana jowa okonego yudi nikech jowa nokogone gi kura. Yeah, so I feel ni jo Kenya nyalo make the mistake mondo maduong kabisa mondo gimi ng'ato ka Rigathi Gachagua a chance mondo chako rise from level manyo entie. And in any case okane ka issue ne mo podo yale court mar impeachment cha obro tieko bro mie thuolo mar chung. Yeah. To ka wang'iyo kweth mapingo piny owacho general nikech koro wanyalo kwano jogo mantiere kweth mapingo piny owacho wang'eni wantiere kod Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa. Ka wang'iyo gi bende ginyalo loso kweth mapingo piny owacho motegno ma gigol jatend piny Kenya William Ruto kom kaka gisebedo ka gilieko ahinya to kuonde mopogore opogore ma gisebedo ka gilosi. Kanye Eugene Wamalwa nyo yudo mana kombe moko nikech jadung Raila Amolo Odinga nicho support. Onge capacity mar yiero kata yudo kata kombe he might not get. Martha Karua no nen running mate mar Jakom Raila Amolo Odinga okokelo kata MCA mwathurgi. Kalonzo Musyoka no chako chung 2007 en ng'ama nosebedo nyaka vice president mar Kenya mobedo en ng'ama no chako siasa higni mang'eny malich. Maka honok da wiye ni nonego be ni wiye rachar thir to nyaka nene poko groga from Eastern Province en mana Wakamba ma en gi wajumbe kwa Wakamba. So chieng' mane ma Kalonzo bro sika bro yudo jaturukana mayudo jaduo mayudo ja Mombasa. Okay? President William Ruto no chako siasa mana osedongore mobedo national leader and broad-based mo win serikal kaingeni win election ka serikal ne oppose ki systems mag serikal te. Then sani gibet piny kendo gitiyo together gi jadung Raila Amolo Odinga manyiso ni kuonde ma Raila nyone gi support sani William Ruto nyadonje ma campaign ini kibiro gandawa tijo gandawa wacho ni kumi bila break. Joganda wose amua ni gin wood kamagutni ema wadhi go nyaka 2032 kocho po 2032 to ne wayude nyarwa moro kata wuodwa moro mwabro chungo mondo chingo lar mwapi. Yeah. Adana somo temo gikai mar Injinia Lazaro Kanyambuok ngisa kai ni Gachagua team kama otingo Kalonzo, Eugene Wamalwa, Karua and etc. Ema yande of the viral ka gipakore ni kata Ruto ket mana Raila ya IBC chairman to gidhi kete one term president. Koro ang'o magi yuago ka bedo dhi mbele ang'o magi yuago ko yiero. Onge gima lit ni Gachagua, Matiang'i, Kalonzo kod Martha Karua luongere ni New Dawn for Kenyans. Magi at the same tribal cocoons. Wach ni mogik mana kwa tieko bonyi riri Pradesh wakil. Yeah, ero kamano. Ayie gigma engineer wacho adwa na nyis jowa. Ni one given opportunity mondo wadonje wasikre serikal. Apart from jowa mose donje serikal gi watem medo jomoko mondo pachwa gi dwachwa mondo winj gi serikal. President William Ruto osechiwore kendo nyiso gira nyisi mar sojo wa serikal nodwa ni mondo ti kodwa. Watem mondo wa mi president support wa stabilize serikal ni awacho ka pile ni jogo luo serve ga roles ariyo. Joluo nyalo bedo professor namoro ni punja Maseno iluongo ni professor Walgio Worwa. No nyiso wani king'iyo history ma joluo chakre me wa Sudan nyaka ka ginyaka bed ni either gin a destabilizing factor ka ginoko mar serikal ma giyungo serikal or gibedo stabilizing factor ka gine serikal no manyiso ni king'iyo nyaka nyo joluo donje serikal ni broad based ni ino ka serikal otegno serikal tiyo serikal timo gik monego bed ni serikal timo. Awacho ni mondo wakontinue gi mano mwa make sure ni kochopo 20 wabedi skani obedi stable nyaka 2032
kochopo 2032 to make sure ni wan be wagele wuoyi moro kata nyako moro motegno ne larnwa piny. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibie twaka. Eriko Keyo janon weche mag siasa kaluwore kod mago ma ok nyal geng'o ok onyalo chopo e studio kae okinyi ma kawuono. Kata kamano wageno ni twak mamoko obobedo kod nyalo mar mondo mi oriwre kodwa. Nyakora Ramogi agoni erokamano ahinya in bende kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo chenro mabiro bang' mae en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Riti masani nyinga Joyce Oduor.